Komachielo eni Jatend piny William Ruto kwayo jokenya mondo kik se chenro mar tero bila dhi chwalo kwe e piny mar Haiti. Owacho ni nyoro jotend migepe nopuoyo chenro no kendo koro ochwalne od bura mamalo kogeno ni gidhi puoyo wach makamano. Ruto yango ne piny Kenya nyaka sani osetimo chenro maromo 46 mag arita e pinje ma oko. Omedo ni ne giketo paro matut manomiyo oyier Kenya kaka achiel kuom pinje machwalo obila e piny Haiti. We do not put the mission into harm's way. Based on the consultations, all measures will be taken to prepare and equip our contingent for success. This duty is being balanced with our national needs, and the deployment shall not in any way compromise the capabilities of the National Police Service to continue guaranteeing public safety for Kenyans.